Oimorenya korom gajuange no mara enirio makare no dia mar Jumapil ka par koda biro dwe no mara par koda chiel ganario prario kod angwen wa ikoni weche manyine chero ni mara til nya korom gajuange ka bangyang na weka thul ne dio bati ma de gomba ka e chenro maratil ka twak maratil kamodi bedogi Omulo Junior manja siasa ditwak lo Kenya Kwanza ka chelge Zakari Mugama en Jakom ODM Kabondo Kasipul gede twak kendo keto Kenya heratil bangwecho manyien kaka pile harwako pachi lai mar ote machuo kariyo adek kauchana no kabinde wachi live Facebook Ramogi TV Kenya mbui mano mar YouTube kachegi Ramogi TV ke mbui mar X magithundweche. So the common denominator here is mercy because he misled, I may be misled Adori. Nilishindwa kabisa kusikia ati nilikuwa naitisha hiyo pesa na nikajiuliza hiyo pesa nilikuwa naitisha nini. Obila omako jangwen bang yangore ne report manyocha ogoni miyo manyinge masi ya wuoro teke gi achude ok enadieri kamiono kare nyocha odok ka jaode machielo. Trailer no wuok bokale mbele na kaparo no dhi tapuku duogo seche mano duogo to jowo bas kama nakete oko mar ndara to ngiele ndara wabedu motang wabedu mwangalifu en lit koda chied nade ne ji mamasira mag ndara osekelo negi midhiero ka NTSA yango ni kwon masira go pod medore e pacho kae. Onge piny mora mora mosebedo ka dongore ma onge tiegruok kendo tiegruok mar ojende. Riwruoge makedo ne oganda oko kasondo sirikal otiek ng'anyo mar jopuonj mbalariany masani ochungo somo e kuonde tiegruok. Machiegni nyakorom gajuange chino ni maratil wan gi jaloko marwa Liz Otieno nyinga Lydia Hukeo. Nyakorom gajuang report motelo manyocha ogoe tesendo bila makitu suru miyo manyinge masi ya wuor nyocha oteke gi ji moko kendo manyocha kwayo anyola ne mondo mi ochul pesa eka mondo mi we thuolo makmana ni weche to koro lokore bango bila yango ni masi ne odhi mana ka chwore machielo ma ok ni noteke. Ewi mano bilo makachi jangwen kore koda kamasi wuon madoko penjogo. Masi awuor Brana Ndole Siran Zimbaru kod Jojo Dada idao dhogi mar manyo adieri ewi mano ma osebedo kawachore ni miyono manyinge masi awuor nyocha oteke gi jonjore. Bango bila do report makamano nonro yango ni miyono osebedo gi chuario kae kinde manyocha imanye ne oringo ma odok pacho ir chuore ma wuon nyithinde. Their customary, they must take cows and he had taken almost 2 cows to the parents. So he's officially married to Mercy. Adore reported this is his wife. But we are getting this person is married to another man. Brian Nandole, maen chuore ma osebedo kodak go Nairobi kumtulo malo higachiel, nyocha go report etesendo bila makiti suru. Kowacho ni ochich ni jok moko no teko jaode kendo lal godo. Owacho ni jogo manyocha oteko jaode nyocha dwaro mondo michulgi omenda eka giwe thuolo. Bango bila chako nonro margi, Masi awuor no yodi od George Odada e kardak ma Oldonyo Orok e kaunti Manarok. Kama no nyiso yo bila ni Odada en wuon pargi manyaka sane gin ogi nyithinda ariyo. Odada oyangore ni ne osetero nyaka dhok turgi Masi kendo nyuome kaka jaode e kamasi to ne oringo ya pacho kendo dhie boma Nairobi. Kama no romo e gi Brana Ndole. Kata kamano Masi onyiso bila ni ne okoteke to ne odok mana ir chuore. The common denominator here is Mercy because he misled, I may be misled Adore. Nilishindwa kabisa kusikia ati nilikuwa naitisha hiyo pesa na nikajiuliza hiyo pesa nilikuwa naitisha nini. Obila ondhi Masi gi Odada kalore ni negi kwa mondo mi orne gi omenda kagi wuondre ni no tek Masi. Motelo ne mano jal moro mong'ere kaka Siran Zumbaru nyondi gi obila bang' yangore ni ne ochiwo simbe kendo emano otige kwa Brana Ndole pesa mar weyo Masi thuolo ka Ndole bende nyondi mar yanga diera ka be no kwayo omenda go adieri. The reportee quoted a number that was demanding ransom from him. And this number belonged to Soma. Soma was arrested. Walikuja kanishika niko kwa gari sasa ndio waliniuliza wewe umeitisha 150
Mimi hata hiyo story sijui. Nyaka sani Odinga gi obila kanonro dhi mbele mar nyadieri ewi teko mar Masie. Obila mar Achonyo North e kaunti ma Homa Bay timo pedha ne jago moro ma itudo gi ketho mar nego wuode ma jahigni 4 e odgi mantie Kendu Bay otieno manyoro. Komanda mar obila mar Achonyo North Lydia Pateye wacho ni giyudo report kowuok kuom min nyathino kalero ni nyathine nyonegi e ot. Nek makamano yangore ni nyotimore kinde mamiyono nyani e dukane mantiere Boma Kendu. Nonro ma obila oyudo lero ni nyathino nyonegi kaito kodonget kanyaka sani chich nitie ni nyo dhire ma ogoyo wiye korot magikone notho. Obila lero ni nyithinde jagono mamoko ariyo bende nyoni e yot kendo neno kaka nyo inego nyawadi. Nyaka sani pod iluwo wach madichuono kata ndache ka mabende kaka jatendo obila noloso kodwa e yor simu. Child had reported to our police station of the assault. Officers wakaenda huko. He's a minor, he's 4 years. Walipata mtoto kama amerapiwa na blanketi, alikuwa amekufa. What we gathered on the ground is that the boy was assaulted by the father and akasababisha injury. Alihit mtoto kwa ukuta, akakose injuries on his face. So mwili wake ulikuwa unatoka damu kutoka kwa mapua. So by the time officers wanafika, the boy had already passed. They were not able to arrest the father because he escaped, but the minor body was taken to Ngendia. The suspect is still at large. Alitoroka immediately he realized that the boy is normal. Bado tunamtafuta. Jatend Kenya William Ruto singo na jo Kenya ni en kod winjruok maber gi kanisa ma pacho ka kendo obiro dhi nyime gi jiwo winjruok makamano. Ruto godebe ne chenro mag sirikande ka okwo thuolo mar chopo kare lek ma en go ne piny Kenya. Kutene Governor ma Nairobi Johnson Sakaja jotelo go po chenro kaka mar thieth mar Shif e kin mamoko. Ruto oloso kana olimo kar dak ma Soweto e kaunti ma Nairobi e lamo mar Jumapil. Mumesema watu wengi wananisukuma sana, wewe fanya, lazima ufanye hii, lazima ufanye hivi. Na hiyo mimi nakubali kwa sababu hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country. By the grace of God, this country is not going to remain the same. By the grace of God, this country is not going to remain the same. So I have no doubt in my mind that Kenya is going to change, that we are going to deliver on food security, that we are going to deliver on affordable housing, that we are going to deliver on universal health, and that we are going to make sure all our children go to school. I have no doubt in my mind. It's going to happen in our lifetime. It is going to happen because we are determined to do so. Mambo ya hapa katikati ni mambo tu ya kawaida. Mambo ya kawaida. Kazi yangu ingine ni kuunganisha Wakenya wote. Mana njalo jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua onyiso jotelo ma pacho ka mondo mi owek soko kendo donjore gi kanisa. Gachagua onyiso sirikand William Ruto chop singo mane omiyo oganda jo Kenya kowacho ni en owuon sani oketo mana wang'e maneno ka bende sirikandno biro goyo okang' bang' kanyocha gi thich apisi. Olose gwenge mag Kerarapon, Kajiado. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. So tunataka kuambia hao waheshimiwa wanatukana maaskofu. I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi. Those of us who have been around for a while,
we know the politics of this country vile naenda. Nyinyi mnaweza kuona mko na nguvu sana, mko na mamlaka na mnajisikia sana. Kwamba mnakosea maaskofu wetu heshima. Mnakosea viongozi wetu wa kidini heshima. Be very careful. Kenya pod ni kamarach kor kama siche magapaya matimore piny maru. Duol mar NTSA wacho ni ji makwangi hoktin ne 4,000 oseto ngimagi higani nikech masira magapaya. Odiechiengni mar apar mar ji ma osedo midhiero ma ikelo gi masira magapaya. Oganda ojiw mondo mi koro bed kod ritruok e kinde magitiyo kod apaya. Masira mar apaya oseyako ngima mar jomathoth, jomadongo kod nyithindo. Jomoko bende oseyudo hinyruok ka moko bende oyudo ng'ol kokalo kuom apaya. Trailer nowuok bokale mbele na kaparo nodhi tapuku duogo. Seche manoduogo to jowo bas kama nakete oko mar ndara to ng'iele ndara to chako ng'ielo kendo chako ng'ielo nyaka loka makocha. Kanyo gi kanyo ema lweta ne nodong'ie ndara. To be kanyo no ema tienda notur. Jogo moseyudore e midhiero mag masira mag apaya ni kod lit. Kamano en ranyisi kaka ngima nyalo lokore ataro e kinde ma ng'ato yudo ng'ol kokalo kuom masira mag apaya. Bed kaka ne ancha. Nyathina do bede boarding. Nyathina do bede ngima mana gidakie kapudi ne po gidake kapok ayudo ajali. Koro to ka ajali no osebedo weche mang'eny. Gik moko kosedhi kaka idwaro. Duol mar NTSA yango ni e higa mokalo ji maloyo 3,000 nowito ngimagi e masira makoch mag apaya e pacho ka mangima. Ka higani kwano osedhi malo ka nyaka sani ji maloyo 4,000 osewito ngimagi. We have identified the black spots. What we are doing at the moment is operationalization of the recommendations of the CTSE committees, which are county specific. For example, the main black spot, that one of the Coptic Mamboleo roundabout. Working with KENHA, we have already seen there is increase of rubble strips. We have also worked with KENHA to have the danger signs, the signages erected and clear, which is now in place. And then the road markings have also been increased. And the county government has also assisted us to have the lighting at night to be clear. Tendari Takwe omedo jiwo oganda mondo obeda kicha e apaya mar geng'o masira kod midhiero ma ikelo gi masira go. Adwaro monda kwa jo Kisumu County, jok manie town gi jogo manitiere kuonde mopogore opogore. Ni sane wadhi weche mag sere mag Christmas. Wabeduru motang, wabeduru mwangalifu, seche mwariembe wangayoregi. I think it's also important that we encourage our drivers to continue going for testing, even for eye checks, medical checks, just ensure that they are medically fit. Because of course we know we are human beings. I think a driver is only allowed to drive for 8 hours continuously. After the 8 hours, I think you should take a rest because many of them are usually fatigued. I also want to urge our driving schools to tighten a bit so that we don't just allow anybody to be a driver when we know they will be carrying lives that are very dear to our people. Arogo Veronica, Ramogi TV. Riwruok mar elimu bora Working Group koro kwa sirikal mondo mi owinji wak jopuonj mag mbalariany ma osebedo kantiere ng'anyo mondo mi somo dhi nyime mbalariany ma pacho kae. Giwacho ni ng'anyo no rocho chenro mag somo kendo jopuonjre kod jonyuol gi ema sani hinyore. Lifau marwa Frederick Omondi nitiere kod ler mathoth. Seche ma ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany dhi nyime pacho ka, riwruok makedo ne ratiro mar somo elimu bora Working Group koro kwa sirikal mondo oket weche mag somo e lai manyime mondo jopuonjre odogi sikul. As the academic year nears its end in most universities, we call for the Ministry of Education, the Ministry of Labor, and all government-relevant bodies to prioritize an honest and timely resolution to this matter. Further delays risk setting back the academic calendar, creating compounded difficulties for students and their families and the universities. Gima dwaer mondo sirikal ong'e to geno kino gima jo Kenya bonego bed ni ng'eyo
ni onge piny moro amora mosebedo ka dongore ma onge tiegruok, kendo tiegruok mar ojende. Ma wach monego non matut kendo onego kawe gi pek modwarore. Riwruogno wacho ne jonyuol kadhe midhiero mopogore opogore mondo giyud kaka gichulo ne nyithindgi omenda mag somo kod magikonyorego e kinde mag gin e sikul. We know there are parents who are making a lot of sacrifices to ensure that their learners are in the university. And anytime these learners are in the university for a period that is extended to what they had initially planned, it becomes a very, very straining thing to those parents and sponsors. Gikwayo sirikal mondo okas chenro mar duoko weche mag somo e wang'e, mana kaka ne gikaso chenro mathicho oko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny. When there was an issue of impeachment, the government worked seamlessly and ensured that things moved very fast. Can we also see this happening when it comes to the lecturers' strike? Gidhi nyime ka gikwayo sirikal mondo omany yo ma inyal duok godo seche mag somo ma osawiti e kindeni mar ng'anyo. Chenro onego bedie mapiyo piyo mondo wamany kaka wach ng'anyo ma jopuonje ma mbalariany ni inyalo losi, kendo seche mosewiti gi jopuonjre wamany kaka kendo wanyalo duoko. Juma mokalo, UWASU notamore ka omenda maromo bilion 4.3 mane sirikal dwaro mondo omigi, kendo nyonore nyaka migi mana bilion 9.4 mana kaka ne giwinjore e kinde mokalo. Frederick Omondi, Ramogi TV. Dakika napaga uchiel bang' saa achiel midhiambo chendo enda tilero kamano kuom edukete mana kae Ramogi TV akamo kuom ote kama oting'o mano mar Kelly Kosumba. Kelly nyisa ni wuok kendo be Kamanga otiyo mosa ahinya na jogo mabende oseyudre masira magapaya. Fred Osuru wacho kacha ni entie Dandora e county ma Nairobi. Owacho kanyo ni owuoro kara tire mine ma jodoho. Wacho ni en gi chuo ariyo. Njide ndiye owebedo kod gombo mang'eny mano pach Fred Osuru. Vincent Kajomo kantie Gimra sub-location North Nyakach Ward. Nyisa kacha ni en gi jaode Lilian Onyuro, Yvonne Jomo kachiel gi osiepe gi familia. Wacho kanyo ni ngima moro no oganda jo Kenya, kendo wacho ni oganda jo Kenya ni kama tek mokadho. Jobeni sirikal mbeko e ngima ne oganda. Ano bende ote mar Kauli Bernard mano mar Migori County. Wacho kacha ni entie kodwa e chenro weche gichopo na yo makare entie Migori kama na Sergeant. Ano bende kanyo ote mar Mama Perez Owili. Perez nyisa kacha ni en Ramogi TV lera hinya kata kama na wacho kanyo ni thoe madeng'eny miwuoro okuru Nyasaye mondo mak ne oganda jo Kenya masiche masane thoro mak oganda jo Kenya. Kaeto Pastor Collins Udindo nyisa kacha ni kaka pilentiere Kayole kendo sekete Ramogi TV gin kanyo gila Lili Nyar Kabondo mano minode ineno Ramogi TV gi Bixkobe kanyo modhure kama na hinya Pastor Collins oyo matinya korom gajuang nikech saa yena mondo kika som mang'eny waduogo mandako wachoka nyange chieng' mar Ratel. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini ntie kumakete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Mount Kenya Edition. Ni kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23. Watangazaji na wasanii wapendao kutoka Inoro FM, Muga FM na Wimwaro FM, Karwevomo Korino, Jomoanya Dhira, Joy wa Masharia, Wajikuwage Toga na DJ Makjoji Musapiri watakuwepo na zawadi na ofa kabambe kutoka Safaricom. Burudani ikipromoshwa na wasanii Sami Rongo,
Wajiko na Korogawa Wajiko. Tarehe 18 tutaanzia pale Kabati, Keno, Maragua, Murang'a Town, Mukuyu Market, Kagema na kumalizia Kiriaini. Ni sherehe na bwembwe msimu huu wa Krismasi kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Machiegni kendo nyakoro mga juang chendo enda til wadhi mbele gi weche manyien. Jokenya nitiere kod thuolo mar juma achiel mar golo pachgi e wi lokruok halunde ne chike mag osuru ma migawo mar omenda dwaro ni otigo de choko malo bilion 174 ne riembo budget ma hiko omenda 2024-2025. Lokruoge ma kamago motisi ni Tax Laws Amendment Bill 2024 kod mar yore chako osuru ma idendo ni Tax Procedures Amendment Bill 2024 osesom mokwongo e od bura ka sirikal geno pach jopiny mondo mi gilos chike ma jopiny oyiego. George Batini giler. E kinde ma pod sirikal gunyo wiye wi kaka onyalo yudo omenda mag tayo chenro ne jo Kenya, migawo mar omenda oketo geno mare lokruok alunde ma idwa ni otimne paro mar chik mar omenda mag 2024 mondo gisol omenda maromo bilion 174 koting'o osuru moketie mwandu momede ndhadhu kata VAT, osara kod mwandu molosi e pacho ka kod mago ma igole pinje maoko. Kaluwore kod lokruok midwa ni otime chike mag osuru, jopinje maoko modak e pacho ka kendo yuto margi wuok e pacho ka ibiro dwaro ni ochul osuru mar 6% midendo ni Significant Economic Tax. Osuru no bende dhi mulo kembe matayo tijege kokalo e mbui, kata 10% bende ibiro ng'ad kuom ohala e wi nyinyo ma kembego yudo higa ka higa. Jowuoth mang'iewo tiko mage kokalo kuom johala ma uso tiko kata agents bende ibiro ng'ad kuomgi osuru mar VAT mar 16%. Lokruogego bende dwaro ni ji madonjo e kuonde rito le mag bunge ma sani onge gima chulo biro golo osuru mar VAT maromo 16%. Kaka yor jiwo weche mag pur, migawo mar omenda geto neno ni ok okawo osuru e wi yedhe mag nego kute puothe, mbolea kaachiel kod mwandu ma ilosogo mbolea. Lokruok e chike mag osuru bende geto dwoko piny pek ma jomichulo osara osebedo ka yudo kaluwore kod kaka osebed king'ado gi osuru, koting'o osuru mar udi ma nengogi oyueyo kaachiel kod mar aguch omenda mar thieth midendo ni SHIF. Ka osuru ma kamano koro ibiro ng'ad e wi omenda duto ma jal machal osara yudo, kopogore kod kawe bang' ng'ado osuru mamoko. Kuom ranyisi, jal machamo osara mar Sh50,000 ibiro kuong golo osuru mar udi, ng'eto mar aeri kaachiel kod mar SHIF, manyiso ni obiro kungo Sh525 made ong'adi kaka osuru kaluwore kod yo ma osebed king'ado godo osuru kuom jo osara. Kaluwore kod wach migawo mar omenda mondo tim lokruok ne paro mar chik mar omenda ma 2024, jopiny biro yudo thuolo mar golo pachgi ne komiti ma ochung' ne weche mag omenda kod tayo chenro e od bura mamalo e kaunti ma Isiolo tarik 18 dweni e kar romo ma Bishop Menza Hall kod Bungoma e Rumidhi Bagi Red Cross Hall. Tich ariyo tarik 19 dwe mar 11 ni romo ma orkawo pach jopiny idhi tim e alap matonono ka e kaunti ma Mombasa
Kai kaunti ma Siaya bende dhi time tich ariyo tarik 19 dwe mar 11 ni e kar romo mar IBC Hall. Romogo duto biro chakore kar saa 4 okinyi. E kaunti ma Nairobi, romo mar kawo pach jopiny ochan kochakore wuok tich tarik 25 nyaka tich ang'wen tarik 28 dweni e kar romo ma KICC. George Bati, Ramogi TV. Kwan mbele nyakoro mgajuang wang'yo mago mag siasa. Moko kuom jokanyo mag ODM kar chung'od bura Mabondo e kaunti ma Siaya oseo timbe mag maundu mag siasa matinende thoro timore mtol ne yiero mar jotelo matawo duond burano e kor gwenge. Yiero mochan tarik 27 dweni. Giwacho ni campaign mag ODM osebedo gi tule gwengego e kindene ma jochung' manyo mbulu mag laro lemo mag telo ne ODM. Kano chopo odiochieng' manyoro naromo gi lweny mokang'eyo kuma noyana. Mokwongo ne gigoyo Eric Okech magitong'o kamano, tim nogo kendo nyagigoyo Sika Nyadimo, kendo an menye gichak gido Apio Nyadimo no Sika Nyadimo. Apio Nyadimo ne gigoyo kamano, ae kendo gichak go bwana miluongo ni Jacob Manuko. Koro an menya gigoya mo. Koro an ka jogo seweye, koro an maduogo madhi akawo sali kuma ne jogo weye kuchwere mo kuja taman mateka tinga piko matere nyaka hospital mwatima tere adek manye owuok. Pila sana no ka buche bete kanyo to onge jomarito joma yale ye kanyo to manyoro ni makoro tudege siasa ni nen bura mar chama mar ODM mano bido form nikech siasa to ka jogo yale ye kanyo to joma ne oko nye gin gungs moting'o lodhe. Party oyiene ng'ata mondo mi ochung' to kiko chung no chung gi lweny. Opponents nyaka bedie. Akwayo kwe makende bondo sub county ni mondo wabedie kod kwe kaka jo ODM. Wadwani siasa migo mwaka wa 2027 ka en siasa mang'iyo kaka gidwa konyo piny kod paya malewo. Unu neno ka Jacob no wuoyo nyoro ni wajumbe masani gin jo ohala. Onge bills ma iko e bunge malong'o ging'iyo mana kaka dang gilos pesa. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sami winjo ki ineno kiyanyo wadwe mbui kikirenge donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yiere jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato papi e lach. Ka papi e tekni to loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Bali Adventure na View Travel.
Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mag tuke korumga juang banglek mar Kenya tuke mag pinja Afrika iganganario prayo koda biche piny mar Morocco gore Luanda. Harambee Stars biro tugo tukgi mogik e Group J e kindi gi team mar Namibia. Stars ne dwaro mana modi mondo mi gibed gi lemb geno kata kamana modi gi Zimbabwe no thicho gi oko. Yowuot Engine Firat biro rwako Namibia e piny mar Afrika milambo tukgi mogik mar manyo tiko kaloch onge kama biro tere Harambee Stars. Kenya nyaka sani omako thuolo mar adek e Group J gi points abich ka Namibia ni mana gi points 2 kende. Higa mar 2019 e Harambee Stars no tuke mag AFCON mogik e kinde mane itawe gi kocha ka Kenya koro biro rito nyaka higa 2027 kama gibiro bage tuke gi kaachiel gi pinje mag Tanzania gi Uganda. Kanya mwatieke kinyi mokwongo mar Atil aneno ka Hawkins Odongo kantie Kindube owacho ni owuoro ahinya kit chuo moko ang'o minego nyathi. Owacho ni mine bende onego lemnegi wach masino ok owinj kaber ahinya. Dhako ok ber kabedo jadoko. Erokamano ahinya Hawkins. Kaeto owacho ni jatend piny Kenya William Ruto owinj wach jo kanisa gima jotend kanisni wacho ochike ite mondo winje wacho. Chieng'o mwanyisa kacha cha nyakoromga juang ni entiere kumoro ni kunya. Olamo ne joma osedo hinyruok e masira mag apaya kendo Nyasaye opargie. Wacho ni Dan Kumondi mane lwete odong' e ndara bende Nyasaye oparie. Erokamano kendo mos ahinya ne Dan. Seth Odhiambo Jarusinga iwacho kacha ni entie Homa Bay. Wacho ni Susan Wandago kantie Gunda Village okawo mos Milka Kinyi kod Michael Odede kod mojang yena hawe thuolo George Bati kanyo gi wende anyisi ni entie gi twak mar Ratil e chenro ni mar ariyo kama bende wende osechopo studio kaen kanyo gi Mulo Junior madhi twak lo Kenya Kwanza mana en jasiasa kaeto Zakari Muga bende jakom ODM Kabondo Kasipul gi twak kendo giketo Kenya e Ratil e kidi mar ariyo mar chenro ni mano mar Ratil. Eno Beldino Richo kantiere kocha Inza kachane geni kodwa kata kubilo ni geni tire kuyo banglalo George Ocheng mongere gini mar Don wati umosahia Nyasaye mundo mi uhocho makare kwa mga joangi yenawe agi kanyo wasebedo kanyo gi Lizo Tieno wadugo daka machuo kende gi twak mar Ratil mitao gi George Bati hikidhi mabosha. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembe ni wapi? Dueni wadua dendo chenro mar purgi ohala ni Coastal Region Edition. Dueni wadua romo
gi jopith mopogore ma bende nigi lony korka pith kata pur ma gin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore. Iluonga ni Mariamu, Onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato papi e lach. Ka papi e tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka loc commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma okusomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Mount Kenya Edition. Ni kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23. Watangazaji na wasanii wapendao kutoka Inoro FM, Muga FM na Wimwaro FM, Karwe Bomo Korino, Jomo Wanyadhira, Joy wa Masheria, Wajiko Wagetoga na DJ Makjoji Musafiri watakuwepo na zawadi na ofa kabambe kutoka Safaricom. Burudani ikipromotion na wasanii Samirongo na Kurogawa Wajiko. Tarehe 18 tutaanzia pale Kabati, Keno, Maragua, Murang'a Town, Mukuyu Market, Kagema na kumalizia Kiriaini. Ni sherehe na bwembwe msimu huu wa Krismasi kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume, to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi. Chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mwana nyakoro mogi kumiero Ramogi TV kendo twak maro maratil odhiambo makawuono chakora yanga kod wenda kaka ne Lydia osenyisi kinde mano kelo ni weche manyien an kod Zakari Muga Odumonyang. Mano no bedo jakom mar duond bura mar ODM gwenge ma Kabondo Kasipul. An ka kod Omulo Junior. Omulo nyakwar ojejo teko. Mulo diloso e lo Kenya Kwanza katelo serikal. Wadhigo kod mbaka nyakwara mogi kendo wadhi ng'iyo ni to gin ang'o gini hie matimore siasa mar Kenya gi kindeni. Nyowa winjo ka jodolo owuok tung' mosuo ni serikal chal ka gima okwach yo gik moriere manyalo kelo gero oganda jo Kenya. Kopogore kod mano, bende weche mag siasa koro mako mach
ka duond bura mar ODM chano yiero margi mag jotelo mag kor gwenge mopogore opogore. To kopogore gi mano bende Nyakwar Ramogi, weche mag siasa ma Kaluo bende nyo omako mach ahinya gwenge ma Migori, kama jotelo koni noluonga nokoluonga, noyiena mondo awuo nokoyiena mondo awuo. Mago gin weche manitie ka Nyakwar Ramogi, duto te gin siasa. To kwago mbaka ting'eyo kama owinjo bed ne irieyo mondo piny odhi makare. Ma en Ramogi TV, ratil chakore sani. Machiegni ahinya Zakari Muga. Erokamano ahinya, amoso Nyakwar Muga yuagne oimore uru. Erokamano ahinya, machiegni omulo. Erokamano George Bati kuom rwako kae. Wamoso jo Ramogi ni ukwe uru. Kendo ruoth obedna iwacho ni odowedna che ruoth oting'na malo. Erokamano ahinya. Wachak gi siasa kata gi weche momako piny Kenya nikech time bende ng'adore, to gima wanyaka watim ni nyaka wang'is oganda jo Kenya ni to Kenya dhi kama chalo nade. Bang' thicho oko Rigathi Gachagua kuom thuolo mokwongo nyo giromo gi jatend piny machon kanyakla kod jalup jatend piny masani e nyasi mar alam. Kwayo maduong' mar Uhuru Kenyatta mane ni jatend piny Kenya nokone ji owere gi siasa mag ukabila kendo ji owuoth kaka joka ng'ato. Rigathi Gachagua kawuono omakamen kod sirikal ma okoni moko kuom jogo ma siro lwedo jatend piny William Ruto wuoyo marach ne kanisa. Kanisa nogolo duondgi kawacho ni sirikal miriambo pong'o mulo junior ni sirikal riambo mapok nodwaro yudi. Mano kaluwore gi duond kanisa okan. Mano jodolo mag kanisa jokopere nowacho ni sirikal ni miriambo ng'eny. Dobed mana sirikal mamalo kende koso kata mana sirikande mag counties bende nitiere gik moko magisebedo ka giwacho to ok gitim. Mane mondo wang'iyo gi kinde ni kawachako twak maro. Mulo wachak kodi. In emibiro ka ilo sirikal. Uriambo. George Bati ago erokamano. Ing'eyo keni miriambo mane ma jokopere wacho nikech inyalo paro ndalo ma ne Yesu biro yalo injili. Nitie joma noyie kuome to nitie joma nok oyie kuome. Joma ne dwano wargi, joma ok dwano wargi. Nitie joma pingo ng'eny. Koro jokanisa nigi teko kendo ginyalo pingo sirikal. Gima gineno ka ok ber negi, lakini kaka ne giwuoyo weche mag miriambo ma giwacho ka nitie gik moko ma gimedo, kaka seche ma giwacho ni wach mar medo higa mar president to 7 years ne giwacho ni gino idhi kal e od bura, to gino ging'e maber ni ne en private members bill mano okel gi Cherargei. To kano dhi e public participation jopiny notamore, kodhi e senate kucho joko odire oko. Koro mago miriambo ma gimbeye gimedo. Koro miyo ker nonyisogi ni kata kubedo ni accuse ni an ndi gik mowacho go to umbo unyalo bedo ni umbo wacho gik moko dhi kare. Koro wach miriambo ma giwacho no to an akia nikech sani kwediti e Kenya, sani economy neneno ka inflation rate ni 2.7%, ata malo 2.7. Mano nyiso ni economy bedo stable. Sani ineno ka cham tie, ineno ka bech gik moko dhi. Koro gimodong' sani meneno ka pod watemo timo matek en mondo ji obed gi pesa ofuko. Kech ing'e ni economy nitie gimiluongo ni jomotimo economics nyalo nyisi nitie gimiluongo ni choice, nitie gimiluongo ni scarcity, nitie gimiluongo ni opportunity cost. Koro scarcity ka resources, pesa onge go. Ng'eni den wan gi pesa te maber mwanyalo timo go gimoro amora. Deni dikoro onge ng'ama ywak. Lakini nikech pesa watin go nyaka wabed gi choice. Seche mowacho ni wadho kelo SHA shift makoro nwa kelo ni. Mano nyiso ni en choice. Mowacho ni ji te nyaka bed gi universal health care. Ji te nyaka thiedhi. Seche mowacho ni wagero ute. Mago choice ma government gik manigi chiko jopiny itimo. Sama itimo gini nitie gimiluongo ni opportunity cost. Gima do bed ni kade kwa kelo health ni to nitie de wabedo gi political capital. De ji oherowa. Ne ji wacho ni NHIF cha wabeda ga beda de watima gik manomol. De koro ji pakowa. Lakini nikech wakao gimiluongo ni radical measures, wachenjo gik moko kaka dwarore, wawito gimiluongo ni political capital. Koro ji ywak nikech change and painful. Seche mwakelo change ji nyaka wuo, kata joko pere nyaka wuo, ng'ata hata nyaka wuo, lakini mbele kucho gimora mora dhi bedo maber nikech technicalities mantie kaka shift idhi loste, government nose chulo joma nchego gintie, gimora mora timo maber. In the next 1 year ibodo ka koro ji pako sirikal ni ma ing'e ni siasa wacho ga ni a day in politics is a long time. Koro okinya wacho gima kawuono ni ma kawuono pinyo kadhore, lakini nitie gik ma pod dhi timore kaka dwaro. Jo kanisa samoro luoro wach mar tutatenga, tutafanya. Magi feel ni ang'o mosemono gitimore ma tutatani ang'o matimore kata in kama iweni omulo noge tutani odwa bedo mang'eny. Samoro ma jo kanisa ang' ne penjo ni to kawane mano wasiru gi duond roho
kata kano wayie kodu kaluwore kod gik mano wacho to kwane kama go timore madong koro en miriambo kwani gidwa ni wawach ni tume ing'eni seche ma pod waloso tuta it means ipango nitie budget ineno ka budget ma finance bill ma 2024 cha ji nogore mowite oko finance 2023 ncho tere court ma nche koko yiene ochako tiyo oshuru wadhi golo kanye ing'eyo seche ma government seche ma president wacho ni odhi loso ndara ni nyaka wach no ogolo pesa maromo kama dhi loso ndara timo kama dhi timore kama koro tutano mano onge to gimanyisi ni kanisa waluoro sana kendo kanisa gin joma ber to kanisa be nyaka bed ni gin gik ma giwacho ben gimo chombo ter ken tero ji polo ji odhi e polo gimoro ni gimbe gidwa donjo siasa onego bed ni siasa gimbe ogigo siasa miluongo ni playing to the gallery giwacho cha gimoro mar gi evidence ni wan kaka jo kanisa watamore kaka nitie gik ma giwacho mana yiego wach mar mako ji mar ndiyo ji iluongo ni kidnapping ka gi nek moko mofufuka mako gik ma onego bed ni ok timre seche masani mano president onego wuog oko mowacho ni wach mar mako ji mar nego ji mano nyaka rum gima ne giwacho adier kendo ma giwacho maber ni corruption to nitie county corruption nitie national government to president owacho ni mambo ni matatu ni emo dwani mondo tim mondo wang'e ni jomoko makwelo makawo gige jopiny onego bed ni mako itwegi e iye kucho koro nitie gik ma ginyalo wacho adier lakini moko me giwacho ni nitie miriambo nitie wach kia 7 year term mago to wambe wanyiso gimbe giwer yambo odumonya machiegni Zakari erokamano serikal riambo erokamano George Bati mana kaka owadwa Omulo Junior osebedo kawacho duoko no to gine monego gilosi kata nonego duoki nikech ing'eni kaka jakenya kwanza udumo japiny ochung' kama ochung'e wacho ni gini to kang'iye kaka japiny gi wang'a mar siasa to ok riemb kama ing'eyo ni George Bati wan kaka jo ODM nitiere gima very funny madwa na wachi kapok awacho ni serikal riambo kata ok riambi awinjo ka wuoyi matin Omulo Junior osedhi mbele mowacho kaka serikandino dhi maber kendo gidhi loso gik moko mane giwacho tado na wachi ni wan kaka jo ODM serikandno wedho riambo kata ok oriambi to ing'e ni jo kanisa onego ore matin gech ing'e ni in the recent past jo Kenya Kwanza kendi giwegi serikand gini koko tiek about 2 years manyo giloko gin giwegi kapoko be obudhoni anaparo ni jo kanisni onego ore mos nikech nyi neno ka jo Kenya Kwanza kotelne gi president margi William Ruto nyo wuoyo ga gombo wuonya lego mondo omegi experts moko manok mondo revert uchumi mar piny Kenya okony gi loso gik moko maricho serikand gino koro miyo kata mana weche mag SIFT SHA momulo wachogi aparo ni neno ka weche mag thieth gi ok dhi maber kendo jotuo chandore kabisa kuom dar mar ji kwae NHIF kadhi e SHA tiende ni serikal nyicha gi kawo loch to gionge gi mpango malong'o mano momiyo ne wawacho ni ne gimayo watelo wan kaka jo ODM dine wabede telo mane gimayowa gi thuon to gik moko mag mugomo kia mag laktache mugomo mag jo wasugi dikoro onge to kata machiegni ni ibiro neno ka jo Kenya Kwanza gi biro chako olowa jomoko manok experts kaka migawo mar thieth kata migawo mar somo kama migoso gamba nitiere aparo ni sani neno ka penj mar KCSE timo to mar penjo timo newa ok inyal pime gi ndalo Matiang'i kata ndalo mane magawa minister mar education koro mana dwana nyiso Omulo Junior ni serikand gini ombemore gi piere to kapok ombemore to wabiro wuoyo gi Wuonyalego mondo ng'e ane gima onyalo timo kata konyalo ol gi experts moko kendo manyalo revert serikandni mondo dhi mbele makare to wa jo kanisa bende onego read from the scripts onego gine situation manyo Kenya nitiere kanyo serikand Kenya Kwanza ni nyogore piny mawono jo ODM mane olo gi jomoko mondo ochunggi koro gin bende giriere tir galamo mar kwe giwe jimbo tulo kendo mara jomoko bedo kidnapped mara jomoko timore nade gin gi lem ni serikand Kenya nyo osedok e path maber manyo wahae war path kendo koro serikand Kenya nigi kwe koro kwene ma jo kanisni olem negi to ka gidwa kelo weche moko mang'eny ni gibe gilawre gi serikal to mana paro ni gikia gima gitimo erokamano ahinya in kama intiere Zakari
iwacho ni king'iyo mos neno ka ODM e yath kata dereba madhi duoko sirikal ni manyiso ni sirikal ka en Kenya Kwanza kende to onge kama odhiye en odhi bedo ni en sirikal maonge gima nyalo timo. Ing'eyo ni George Bati kata ka an gi counterpart na ka moa e Kenya Kwanza no Mulo Junior to onego bene uneno mbele sirikal nyicho osepodho magin giwegi manyicha gisego sirikandgi ni piny through kijende mathindo manyo gitiso ni JNC gi nyo gi loko loch tigini loch koloki pinje moseloke lok mondo mi sirikal chak chungi mochumi dhi maber odwaro experts to jo Kenya Kwanza onge gi experts ang'wen manyicha waologi ka emineno ka migepni magitelego bet dhi maber matin to migepni modong' sani mag somo mag health mag agriculture gi mamokogo ostagnate onge gima dhi e mbele koro ageno ni machiegni ni nyaka beni jatend gi President William Ruto pod biro kwa Winyalego mondo ong'iyane e ODM kanyo kinyalo yude experts moko kendo mondo kony gi dhiro sirikandgino mondo dhi maber. Ng'ama kawo credit Mulo? Ing'eni George Bati aneno ka Zakari man chairman mar ODM go agoge ting'eyo adanyise ni chak mosepukore ok nya choko. Ing'eni election kane wasetieko sani ka gin e government ok ginyal timo gimiluongo ni double bet gin gigo double chance ni gin gi jopiny gin e sirikal koro giketa ker keke tiendgi koka chich ni e government koka cham George Bati for information wonge government ni ka gin e government to giwacho ni keru president en president ji te to gimomiyo anyisi kamano ni onge expert magi wacho ni gidonate kata gimiyowa magi gin jo Kenya magi med gin ratiro mar timo ne George Bati kivie na hata dona nyiso Mulo ni party mar ODM onge government linga Zakari gima timore ni seche magin kako yere kaka jopiny nikech government ni samo yer government ok en government mar jomoko en government mar jopiny te joma nogo kura gi jomoko go kura mane mi obedo gi miluongo ni broad based government mano giminyiso ni wamosore to samo wamosore nitie jomo biro gimbo migi lemo opogore opogore mago winjruok mantie Mulo Junior kiyie to broad based natimore nikech joma ne oketo gi pod itimo gi orientation pog gibedo pog gibedo kom maber orientation nyaka karango gisetimo gi pod ging'iyo na ng'atimore e ministries go koro oling mos kikogo agoge lakini gima sani wan gi miluongo ni economic take off masani gimora mora nitie maber kendo anyalo kwano ni kimia thuolo tabro kwano ni achiel nyaka par gima government osetimo mpango mantie gi mpango mapoko tin mane monego bed nanyise kaso wapango mos Zakari nitie gi wach moro modwa wacho Mulo Junior kiyie data na wach maler very categorically ni ODM as a party onge government kendo wach broad based government ma udhi go mbele ko pedal around ni ok en gima ni kare nikech ing'eni ka dipo nono ni nitie winjruok moro e kind party moro gi party moro kaka koro party mar ODM gi Kenya Kwanza to there must be a mutual understanding mondike moyu maber mokete mesa mopedhi mowinjore on principles to nikech sirikal ne podho pod waolo mana experts pok wachope kiwango ma wabed broad based government koro miya dona kete maler ni ODM onge sirikal ano katamora George Bati ayie kode kendo dona medu Mulo mondo nge Mulo wa medica moro matin adona medica moro matin wa medica moro matin koro ko medo Mulo medo kamoro matin ing'eyo ODM as a party onge government en mar Kenya Kwanza kanyo gore piny to gigo wangi kanyiek min gi ma en ODM party ma bende nyocha ne opiem kodgi kendo nyocha ne gimayo mane yiero maduong' manyo kadho mane momiyo nyo wa ologi experts manok mondo konygi to adona nyis joma nyo wa ologi gi koro gin jo ODM kiche ne resign positions gi my ODM membership gi mar party mar ODM be ne resign koro magi jo Kenya manyo wa ologi kuwuok e ODM ing'e gima ber gi jo ODM ne gin gima joma loyal lakini abada konye owacho adieri ni onge otas magindikore lakini ng'ene samin seneno nyako miding'o wang'i muwero rumu moso rumu hagoru mubedo muwuoyo mukelo dhok mano nyiso ni dhako no koro un kamora achiel gimodong' ni koro marriage certificate mane position mantie kaka political affairs mano koro watemo waloso framework makoro wabro ndiko certificate mbele ka makoro ODM bro koro dhi nyuomore gi machungwa gi wheelbarrow to gima kik chairman tem ni koro gole e it jopiny ni sama Opiyo Wandayi ma ng'ama
iluongo ni ng'ama oluor kendo ng'ama ni close gi jakom. Sama Mbadi ng'ama oher gi jakom, joma iluongo ni joma ina sako obedo donated kata ka giwache no ni koro gitiyo kodwa, mano nyiso maber, mano is a sign ni marriage no is there. Koro kata onge karatas ni en okokete marriage certificate, lakini mano jombo matayari josewuoye madhok nwa sekelo ma koro gimodong en sign certificate. Wako gambaka kwa wacho ni wasiemo wang serikal mamalo nikech omulo nitie serikal mamalo moga nitiere odwon bura mar ODM madute winjruok moko nyalo bet moko ndiki nitiere moko mabende ondiki. To kopogore gi mano, serikal mamalo kende ma pod ok otimo maber, ma counties otimo maber. George Bati kiyie na to mano penjo monego mulo junior emonego dwoki to ningeche chake kao serikal ne ginyalo tiyo to koro tich obagogi. An aparo ni devolved units duto ma ODM nie gi governors dhi maber. King'iyo Mombasa kama wane gi governor Abdul Sarif Nasir, Mombasa County uchumi mare dhi maber kendo pok wawinjo gima dhi marach. Kibiro Homa Bay kama Mikael Gladys Wanga tayo kaka governor marwa mwahero mamiyo kanyo wadhi maber kabisa, kendo mano be manyo mineno ka jo ODM kum tich ne maberno nyocha kongese momiye lemo mar bedo national chairperson mar ODM mabro dhi tayo yiero mar grassroots manyie neno koro nitie koke bondono to gi weche mamoko. Kata kidhi Kisumu nyongo tiyo maber. In general na wachi ni sirkande counties kuonde ma ODM no dhi gi governors gi women reps gi senators kod MCS poka winjo ywak moro mantiere, to kata ka nitie to gin very minimal. Okay. Omulo mana sirkal mamalo momulo gi ni tayo ne matabu thothe saidi. Okay. Tiel be mineno kata ka koro jo university ogomo sani tijo. Ing'eyo George Bati, ing'eyo onego wabed jomowacho adieri kendo jomong'e gima timore. Nwandikore gi jopiny gimiluongo ni social contract. Mowinjore gi jopiny ni mae gima wadhi timo. To mane gima kero focus. Kata ntie technicality, kata ntie ywak matin, lakini gima wadwano wakelo gimiluongo ni economic change. Ing'eni seche mowacho no oda bedo kaka Singapore. Ok wanya bedo kaka Singapore kani wan watimo gik ma jopiny maber ne ji te. Iluongo ni gima politically right. Nyaka watim gima opogore. To nowacho maber niya. Wadhi kelo gimiluongo ni universal health care. Sani national government gi county government ondikore gimiluongo ni jomrera, jomiluongo ni community health nyamrerwa, jo community health workers, health promoters. Kidhi Homa Bay ibro yudogi. Governor chulo 1 shilling, national government chulo 1 shilling. Jogo ema pimo pressure, jogo pimo sukari, jogo tiyo kaka dwarore. Sani ng'ato kocho ne kata jomotiyo konego bende dhi hospital. Namba 2, sani ji chulo 300. Ti jomo se register makata na nyalo nyisi ka wacha nitie joma dala mochulo 300 kendo thiedho. Sani ng'ato nyalo timne dialysis. Ibro timne tuoche midwano tim, joma nigi pesa ochul, joma onge pesa mondo yud thieth kaka dwaro. No wacho wach housing. Housing wagero Homa Bay onego beni koro ute gi dhi bedo lony. Ute watimo gimiluongo ni development mag houses kaka nonyiso jopiny. Sano ndiko ji 130 mano joma tiyo mjengo kuonde mopogore opogore. Namba 2 nowacho maber wadhi ndiko jopuonj. Owacho wach education. Wandiko jopuonj 46,000. Sani no wamedo jopuonj 20,000 mago komilo jo interns gi jopuonj madwarore. For the last time in 4 years Ruto ndiko jopuonj dichiel. Samo wacho ni lecturer strike, joma strike dakteche gin gi right gi kech article 37 wacho maber sama jogo wacho collective bargaining agreement, mago agreement mane gi sign ndalo Uhuru Kenyatta sani gibedo implement nyaka medgi kaka gidwaro sara imedogi. Ndalo Uhuru Kenyatta nokel jomoko mane uwuok pinje moko, dakteche moko uwuok Cuba ne thietho ka machadak le jope sani wanodo ni dakteche wa emomondo George Batiki yie na radwa lero mulo junior kamoro kamotin amitolo ere gima Ruto se wacho ne jo Kenya moko timo emada penj nikech mbolea no wacho ni wagolo 7,000 wadoke 2,000 sani ji puro kendo ji ogisi counties ywak ni pesa gi okuoge sirikal mamalo mano nyiso ni sirikal nitiyo maber gi counties maduong' ahinya kane Ruto dhi Nyanza kendo no dhi Western. Ruto wacho maber ni wach sukari osekelo problem. To wach sukari ni gope manentie ma muhoro ni sugar, awendo sugar, mumia sugar ogolo te. Sani okelo sugar bill.
sugar bill ni sani jo sukari mor nikech company sani golo iro ji dwa ng'eyo kaka gitimo ing'e na anda pinjora ne to ang'o ma jogi temo wacho ni timore e wach counties onego bed nigi mechanism ma gibedo monitored bedo oversight gi jo MCAs to nitie counties mang'eny nikech auditor kisomo auditor general report eto osekelo rangi bowacho ni nitie counties matiyo counties pod ok ti maber nikech iyudo ni pesa te ma gigolo e national government gitimo gimiluongo expenditure gichulo jotije sani iyudo development budget mar counties iyudo ka pod tin and iyudo ni 85% to 90% ichulogo osara mag jopiny itimogo expenditure koro sani counties ineno matiyo ineno ni magi to tiyo corruption pod nitie counties koro sani magi gik monego bed bedo monitored jiogore ne corruption lakini gimane jakom wuoyo wach mar MPs mowacho maber ni sani ka 15% mag national revenue cha onego bed ni county ne 400 billion to MPs dwa dwoke 380 mana meja komo wacho ni MPs koro nyaka tem mondo 400 billion mane ji winjore cha odok ne county George Batiki yie nata adwa ni mondo anyiso mulo na apart from bedo ja siasa an economist by profession koro nitie moko makiwuondo jopiny tadwa ni mondo aleri ni nikech ing'ene kane umayo waloch makoro utiyo gi thuon ni mane jal mane baba lungo ne Chebo Chietha cha nomayowa ting'ene ne wacho ni within 100 days udhi keto gik moko in place to within 100 days usetiyo 2 years 2 years ni gik museketo in place malong'o adona wachi George Batine kage wacho ni gisendiko jopuonj it is just yesterday manyineno ka lecturers gomo ni onge pesa sirkand Kenya onge pesa madiang' medgi pesa to giwacho ni gindiko jopuonj in addition to that George Bati ineno ka sirikal mawacho ni ndiko jopuonj ni budget manyocha ne jopiny ogomone mane joma tindo ka ogomonegi koka ne minister mar finance men John Badi no wacho no restructure alose maber mondo bi ong'i kipenge moko migolo oko gi kuon medwoko mondo duoke e bunge mondo dhi mbele kiche piny Kenya sani pod bedo rand gi budget ma 2022-2023 koro komulo junior wacho ni serikand ni is very stable tawuoro ahinya ni kata en ong'eyo ni sani counties ok nyal yudo pesa mimiyo counties cha gitimo recurrent expenditure to kod development recurrent expenditure gin gichulogo jotich ginyiewo godo equipments manyalo tiye counties gi tiyudo ni sani jo nitiere lwenje kind senate gi jo counties gi council of governors ka jo senate kadho ni mondo med counties pesa to national assembly dage ni kik med jo counties pesa ni serikand go mulo ni onge gi pesa koro mane mado na nyiso mulo ni counties wa mowacho go te 47 e Kenya mzima pod ok nyal dhi maber ahinya in terms of development ningeche gitamore pesa kwame national assembly in addition to that gin giwegi ginomulo junior gene wayudo ni system mar choko osuru e Kenya kama sirikand gi choko go osuru bende ok ber nikech pesa mitimogo development ka oweyo miolo koa oko kuom development partners onego bed ni jo Kenya choko osuru kendgi giwegi maginyalo garamia go expenditure margi to mane motamo sirikand go mulo junior muwuoye mang'eny no kapok wadhi e wuoye mang'eny siasa liet dwa bedo e siasa makaluo king'iyo kata kawuone wach mar yiero michano mar dundo bura mar ODM jomoko nyiso luoro ni nitiere kaka lawruok gi maundu moko neno nitiere pogruok ma samoro ji luongore gi dhoudi ma giwuoke ei oganda maluongore ni oganda achiel ma nyiso ni oganda ochimo kanye siasa mar oganda madwani mondo odhi komakore kamoro achiel mondo chieng' moro bende gine taya matelo ne piny ang'o matimore ei oganda onagi ma samoro sani koro wuoyo gi dhoudi ma kuonde ma ji nowuoke kata ng'ato kama nonyuole gi kama orake sani ang'o matimore e siasa machal kama ma nyiso ni oganda tegno e demokrasia koso oganda mbemore piny e weche mag demokrasia gi winjruok kata cohesion munga apani tibule siasa ka kanyo to aneno ni onge gima rach mosetimore kanyo cha wan Homa Bay kuma cha warwake Mikael Gladys Wanga baba nyocha biro mowuoyo gi jopiny kata kobedo ni sani koro dhi AUC to ne wan gi party leader manyien Professor Peter Nyang' Nyong'o gi jakom Gladys Wanga mane rwako
ne gi ashwa ni yiero mar grassroots election mar party biro dhi maber kendo koko onge nikech ang'eyo kaka ng'at mosebudhe party ka National Elections Board biro chano yiero mong'ith maber to kaka ing'e ni gima maber emilaro emithoni omulo kata George Bati aparo ni joma laro kombego to nyaka gina gi ywaruok moko matin ka giikore ni yiero onge koko malich ahinya mosebedo notice e ODM kama diang' wawachi kaka neno jobondo apane jobondo ikore aika nikech ing'e ni kama ja ariyo kata adek dwa lare position nyaka beni wafuasi mar omulo kata mar George Bati dwaro mana George Bati kar mar muga kamata dwaro mar muga kamata koro aparo ni mago to mana ywaruok matin mabiro bedo sorted out machiegni ni. Okay. To be sim juni siasa moko nitiere ma ji wacho ni ngama kama wuok kama gik machal kamagi kopo ni magi odhi mbele e Uganda nyiso nang'o e weche mag siasa moga. Ing'eyo ni kaweyo yiero mar ODM mapod idhi tim mana at polling station level. Yes. Tadona wache ni wan kaka jo ODM is a mature party and it is Orange Democratic Party mochung' ne democracy. Koro wan wawegi pok aneno ka kweda mag dhoudi go nitie nikech inyalo paro chien kacha wan kaka joluo ka ineno kata mana constituency miluongo ni Suna East wan gi ng'ama ok jaluo ma MP ma Junet kendo setiyo for a long time kanyo ka joluo magone kura koro mano onge siasa mar akweda ma dhoudi kidhi Kisumu Town East tiyudo Sakil Sabir ma bende iluongo ne Onyango wuon mogo jogo osebedo ka yiere to oganda ne mar jo Asia tin kanyo mok dak rom kata 100 made yiere modhi e bunge koro wan kaka jo ODM to waparo ni waonge ga kweda ma dhoudi geche ODM en party making'iyo to omako Coast neno Sarif Nasir ne governor kucho omako nyaka Isbania piny Kuria omako nyaka Kikuyu ka omako nyaka Turkana omako everywhere kata Kajiado ka governor ineno ka en ja ODM kendo kata mana Narok Senator Ledama Lekina en ja ODM. Koro miyo wan kaka party mar ODM to kwane ka kweda nitie ahinya to ka dipo ni nitie to nyalo mana bedo mar Kenya Kwanza kod Gomulo Junior koni. George Bati ing'eni ipenjo Zakari ting'eni Zakari ok nya kwedo odgi nikech mano to odgi tambo ka dwa donje e dhaw mar od ng'ato nikech gima ng'eyo ada wuoyo in generality political parties gima timore kata ODM kata political parties te ing'eni political party onego bed ni bedo mar jopiny nikech jopiny emomiyo bedo en party to en gi jatende gi joma tiye gima timore parties ka nitie cartels nitie joma osebede kom ma gino giwuogi gin gima ging'eyo ni gin ticket tema koro girito ma giketo watchman marito ne gi ticket to ticket no be ginyiewo koro jopiny ok yud chance mar yiero ng'ama gidwaro ibno kata joma osebedo kiyiero kata MPs kata senators so long as ni ing'eri gi the big man ing'eri gi ng'ama ni malo to in iyudo ka jopiny kogo kura to en oseringo dhi omo ticket to kitimo election ni to jopiny ng'at ma onego bed ni giyiero chaw giyier koro democracy onge ga e chama gi te man to kanya luo ni en gima ibing'e ng'ane ibo yudo ni en kaka chairman ibo yudo ni chairman jotelo mobede party gi ok giyie ga change ok gidwa ga ni mondo oyud jomoko mabe bedo nyalo bedo kombego koro ng'eni gin kombe gi cha gibete to kendo gigere zaidi to kata kombe gin cartels gi cartels paras chairman gi cartel tinyo mobede bedo ma gin girito ni ng'ama favorable ng'ama nigi pesa cha ema gibe mane mimi no kidhi emino ka ji dhiga yiero e chama gite ji yiero joma ok konjo piny joma gin gi tijgi onge tich ma gitiyo maber en mana ni gipidho jo party jo chama mantie kama matin modongi seno ka nitiere gimoro machalo gi ukatelism moro e chama ukatelism onge aparo ni ka entie to gin mana Kenya Kwanza UDA kod Gomulo Junior kono nikech ing'eyo George Bati adona bed very categorical kendo awach maber chama ni tinda budhe en chama mosedak from 2011 yes kana kopogore gi ODM political parties moko kanyalo wuoyo nikech an member mar ODM koro an ang'e mana ODM kaka operate gi kaka odil gi weche mag election obed general election obed grassroots election obed by elections and therefore kadiang' iwach na wuoyo mar Kenya Kwanza mar Gomulo
Omulo nitie bro wuoye. Okange kaka gitime. Omulo nitie bro wuoye. Owuoye. Koro marwa ni. Sama ni bedo jakom Amoga. Nitiere jok mano ywak ni samoro nitiere kaka igajo gi jotelo manitiere kom. Ing'e ne George Bati gima nyaka ing'e, party nigi ratiba kako timo yiero. Kendo nitiere National Elections Board marwa mar ODM mapango mukakati duto mitimo go yiero. Kata mana weche mag security kaka yiero bedo handled, kaka candidates onego obedi, kaka onego bed ni gichulo pesa, kaka onego bed ni delegates yiero gi. Koro ratiba go duto party pango, kendo ka dipo nono nitiere ywak to wan gi party tribunal mechanism molosi kama inyalo candidate moro amoro yiene tero ywak ka en gi koneno nitie malpractice moro motimore, to koro nyalo dhi tero ywak e tribunal mar party, election tribunal nitiere molos maber moting'o lawyers mong'ith manyalo winjo dispute resolutions mantiere. Koro wan kaka jo ODM to marwa pod ywak ok obede ahinya. Mago onge ng'ama nyadhi ga tribunal mowito case mago cartels. Ananyisi chama mang'eyo mosetimo election motimo digital election motimo gi computer en UDA kende, motimo mokawo IBC ma ji obede ground motimo election moidhore maber. Ana challenge ODM ni ka gidwaro democracy ni ji bobet ni dwa yiero giluonga IBC giket digital ma ji yiero maber ma IBC mobedo witness. IBC ni kanye omulo uno kunyal pango wa ing'eyo George Bati kiye natado na nyisi UDA is a very junior party okonyal pango ODM natado na nyisi ni kata mari kanyo gitimo ka to nyi neno kama lala ogeng mana giruge oko adona nyisi ni kata mar gomulo mowacho no ni neno ka faction mar malala ogeng mana police ogengo girunge. Koro UDA as a party is very junior to ODM. Momulok nyal biro kano opango ODM osebedo elections makata mana jotend kotelo moko mantiere e UDA ka ni detimo yiero maber giketa digital giluonga joma independent ok jo ODM ni election board gibedo election board to gibe giluonga IBC to timane yiero manche jo UDA timo ang'o munyalo nyiso ni kwa maber to jo piny dhi yiero jo mopogore gi joma faces gi wanene ODM omulo kata marunyo nigi koko kaka piny Kenya chalo sani Eduong Zakari Muga Kamata ang'o munyalo nyiso Nyikora Muga Jwang gi ote ma itero godo ganda e yueyo kata e nyasi mar Christmas ni mae kama piny nitie santo mae gimunjo bed ni timo kaka ganda. Erokamano George Bati, anyalo wacho Nyikora Muga Jwang ne sani en mwaka makoro nyithindo mag klas 12 tieko penj kendo gidhi mbele sikundo lor. Koro wakwa mana jonyuol ni mondo rit nyithindo maber mondo ngimagi kik kethre. To moloyo walem ni Raila Amolo Odinga e kome mar USC mibiro dhi yiere February next year. Wan kaka jo ODM as a party wadwaro kwe Homa Bay wadhi time yiero maber e grassroots level kendo nyocha wasewuoyo gi jakom marwa Gladys Wanga jakom national ni yiero bed gi kwe kendo wan kaka jo Homa Bay to pod achaka wacho ni wabiro dhi yiero jakom mar county jakom onge jo party jakom mandala ma nyalo mi officers mag party bedo active to mano en mana none other than Ongondo Were ma en mbunge ma Kasipul ema mano kalure gi chung mari ing'e ni George Bati en chairman mar ODM George Bati adona wachne kata ka biro ka mano kalure gi chung mari wacho ni in kaka Muga nikech George Bati ma koro ken kar party en gimi wacho ni mai George Bati ka mondo Kasipul tingna winjo ground yasetelo ni jopiny wacho ni gin mano chung mari mano wacho ni chung mar Muga Kamata chung mar jopiny mano chung mar Muga Kamata koro ato gimo ugonya maber nikech sano ka chairman mar ODM osebedo gi candidate ne koro ato kada wuo lakini gimanyiso jo luo gi jo piny ni ulem ne ker nikech nitie pango moseketo sani gi kaka Kenya nitie wadwaro lemo to wadwaro riwore kanyakla kaka jo Kenya mondo wang'e ni Kenya chomo kende kendo wacho ni walemo ne jakom bende nikech mikakati moketo mar yudo AUC gichawa yudo nikech jatende mochung' kanyo to kendo budget nitie koro nyiso Muga gene ni gibed mos giore kendo gilem maber to ji bedo gi kwe to kata ka ji timo to democracy mar ODM ne gitima wadwaro ne tima da gibed gi support gima wacho ka Nyakwara Mogi ni
mano paro mag jogo mano wuoyo paro mar Muka Kamata kachiel kod Pacho Mulo Junior oken pach Ramogi TV e yo mora mora onge jasesa mora mora mar Ramogi TV siro wan ka mondo wago mbaka ka wangiso jopiny kama piny dhiye ka kamano ero kamano nyakwa Ramogi kum kete Ramogi TV ratil ma kawuono nyinge George Bati lo Mulo Junior kachiel kod Muka Kamata oriti masani. Mogo mar dole oyom opilne otedo mandas otedo nyaka sambusa the lost kodo o ero kamano mare